7.8 billion. E piny mikwale 800 billion higa ka higa to 800 billion nyatimo gik ma wachogo. Koro en gima lit. Koro iwacho no kang' ma sirikal onego kaw. One, apani ka wanya duoko corruption watin piny matin. And my sirikal kende my kata japiny. Okochuno ni kigone jatelo moro kura ni nyaka koro orwaki mane tijni. Nitiere other options nkeche nyocha JKDF kao to nitiere ga state opportunities mimiyo jotelogo. Inya rwakni ng'ato kanyo kata inya donjo. Police bende kao ga gin ga opportunities. Inya rwaki kacha. Kata gin gi opportunities moko ni pesa kwa biashara ndogo ndogo. Koro inya miye nya pesa moro kati chako hala. Okochuno ni nyaka idonje sirikal ibed jatij nyawawa. Mondo apani kanyo kwanya duok piny matin to wanya konyo wage bill manyo jaduong' Mbadi oywagono. Mara ariyo eyeka nyaka jo county especially the bigger problem in county nyaka gidwar jok manyalo tiyo nikech iyudo ka e office achiel the people with capacity to work gin ji ariyo to office to nigi ji 14. Apani nitiere jomoko monego bed ni nyiso ni sani mar retire boserom. The other idhi dwar gimore tim nikech nitiere jomoko ma norwake tich to okia tijno okowinj tijno wiye gi tich opogore. Koro iyudo ka mano kelo ni msara to chamo to tich to oktire. Apani kanyo onego warang onge delivery manyalo kelo kata mana nyalo miyo economy progress. Yes. Okay. Mara dek wangi a very young population. Tiketo ji ni retirement age and 65. And I don't mind working even at 75. But kakoro average age Kenya was 16. Apani koreka yodhi donjo 19. Jogi ngeng. Gen zigo. Jogo ngeng. So tidwa ni mondo iket retirement age at 65. Why? Nikech koro imio ntiere jomoko kaya at 55 beyond 55 58 59 60 65 jok ma tero wage bill balo ma ka ginya wuok to giwe thuolo ne jok matindogi mondo odonj kacha okony oganda apani wanya yude konyruok. Ja 65 kato bedo ni wiye ler. En gi opportunities, en gi networks, en gi access to credit. Nkech bangi ong'e ene gi gire moro manos invest matin. Onyadhi okaw gowi motim go gimoro. Ja 25 bangi kia. Onge asset moro monyadhi keto as collateral. Koro kirango jogi ng'ama hitaji employment saidi. Donge ja 25. Kech ento onge gimoro amora monyalo tim. Emomiyo Ana nyalo wacho ni retirement age no wari consider 55 was fair.